mar civil servants, ng'anyo mar jopuonj, ng'anyo mar anybody matiyo ne sirikal. To seche moko nyaka wabed joma wuothe adieri. Chutho ng'anyo ma Kenya ichwaloga gi siasa. And mani adieri manitie. Japuonj nigi ratiro mar manyo haki mare mar meto osara. Mana kaka ng'ama chielo di gomno medi osara. To adieri manitie, ida medi osara to sirikal no gono to onge pesa. Wuori ni koro jopiny te matiyo ne piny owacho, ng'ano kano dwaro osara mondo medi. Sirikal dhi gore piny. Mar ariyo, japuonj samo ng'anyo en e ot. En ing'eno puonjo nyathine e ot. Kech en japuonj. Janyuol mapuro niang' gi rabuon dalacha, en ng'a dhi puonjo nyathine. Omiyo jopuonj nyaka bed abeda joma sensitive enough. Gibed abeda joma seche moko bende paro gi margi kaka gibe gin jonyuol. Omiyo hata duoko ni akelo misori ma udhuro erokamano. Apano tiyo go muga mamalo kaachiel kod rieko moa ka wuoro mondo mi ochung wachni. Ka ok mano, sirikal bende onego manyie mwandu moro mondo med jogi. Machas ni ng'anyo ni en ng'anyo mosiko ok obiro rumo. Kata sirikal moro madonj kiny, ng'anyo pod ni matie. Kata mosekalo pod ng'anyo biro mabedo. Omiyo sirikal omany mwandu matin omedgi, to gibende gipar ni jonyuol mamoko onge kaka nyalo konyo nyithindegi e sama gin e udi. Gichalo joma nego keny ma kamano. Nikech achiedh nade mantiere ka en otenre kod mana weche mag omenda. TSC bende no kanyo ka samoro bende lweti ginyalo bedo no mok. Inyalo paro ka ne giwacho ni gin bende no gido pok mar omenda moromo. Mane budget ma bende no somi dwe mar 6 mano mar higani. Opondo ka kile twak makama hin bende nyon na pachi kotenre kod man nikech chal ka gima ng'anyo mag jopuonj en gino endo ma bende osebedo ka no kinde ka kinde. To kineno kata mana ng'anyo ma bende kupet koro na ng'anyo ne godo. Achiel kuom gotenre kod ogirimiti mar higa mar 2021 25 ma bende pok okete tim